Piny owacho ma pacho kokalo e chenro mar chiwo gige somo ne sikunde miluongo ni The Schools Equipment Production Unit (SEPU) chano chulo laboratori manyasani misedogo miluongo ni mobile laboratory mondo ores sikunde mag junior secondary. Koloso kod jofwambo e boma ma Naivasha, jata tije mar SEPU Joel Mabonga oyango ni sikunde duto biro yudo gige somogo motelo ne dwe mar achiel mar higa manyien. Jata tije mar kar tiegruok mar the Kenya Institute of Curriculum Development KICD Charles Ongondo to owacho ni sirkal ni kod chenro mar medo kwan jopuonj kaachiel kod klese mag tieko midhiero mag nok mag klese e sikunde mag junior secondary. We are gathered here with stakeholders from various sectors within the education field to be able to put together a science kit and manual that is going to be used in our schools. We already have had one that is running for grade 4, 5, and 6, and due to harmonization of the curriculum, we are looking at it to adjust and ensure that it is relevant and fits the requirements by KICD. The absence of laboratories in some areas will not hinder or will not delay the teaching and learning of sciences within our school.